Ogai mar duond bura mar National Liberal Party, Agustino Kyalo Muli, koro wacho ni gwenge mag Ukambani osebedo chien ahinya nikech siasa mag rango lemo mar ogai mar oganda jo Akamba, ka koro dwaro nitiere mondo oganda opar matut mondo giyud dongruok e kinde mabiro. Muli bende onyiso josiasa mathurka mondo mi omi thuolo aput madayo dho jogo ma olap dhogi ndong' ne bedo jokanyo e duol mochung' ne tayo yiero pacho ka IEBC mondo oti tijgi ma huyanga maonge siasa. Na kusema kweli watu wanaumia kimaisha, na wanasiasa wanapoendelea kupigana pigana huko juu hawajui kuwa mwenye nchi ndiye anaumia. Saa hii tunaongea mambo ya IEBC. Nataka kusema it's not too late. It's not too late for this country to change. It's not too late. Hii IEBC selection panel ichague viongozi ambao wanatakikana na nchi, sio commissioners ambao wako pande ya serikali ama ya upinzani, bali wachague ma commissioners ambao watahudumia Kenya nzima. It's not too late. Tumesikia viongozi kadhaa wakisema oh, sijui serikali na upinzani wakae pamoja, lakini sheria inasema hivi. Kuna selection panel ambayo imechaguliwa, na sisi kama chama National Liberal Party tulienda kotini miezi 8 tukipigania hiyo selection panel ikuwe the correct one. Sasa jinsi vile selection panel ishaundwa, tunaomba serikali na upinzani waipatie nafasi. Halafu sisi kama wananchi tutaangalia kweli imefanya ukweli ama imefanya vipi.